weche moko ma Omulo wacho kanyo ma aneno kidwa Awinjo ikore kaka mar dwoko. omuologi. Eh, dwokgi. Awinjo ka Omulo muologi. Dwoke kapok ami penjo, pok Tiwi, amiyo Omulo gima penjo. nyaka duok Omulo. Yes. Wan onge ng'ama wa defend e wach chulo osuru. Yes. Gik moko mong'ulo wacho ni nitiere chike moko ma tax exempt mago onge. Katiba manyien sani 2010 owacho malong'o iluongo ni principles of public finance ratiro mar weche pesa mag oganda. Yes. Wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar chulo to burden no pek mar chulo osuru no opoge ne ji duto te kaluwore gi yutoni. Mano wayiego. Mano gima wasewacho. Mano chike mowacho. Okango ok owacho mano. Mano chike mowacho. Namba ariyo, Omulo kata in iwuon, an abiro chung' ne ratironi mar chulo osuru. Ka ng'ato okeloni osuru ma ok onego ichul, an abiro defend awacho ni mano otimo marach. Koro ok en joka Kenyatta kende, ok en joka Moi kende, ok en joka Odinga kende. Ng'ato ang'ata. Katiba masani en chik moingo chike moko duto te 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 te. Koro chik ma Omulo wacho ni exemption mago werigo, wang'i katiba, Article 201 sub Article 1. Mano e kuma wantie. Article 210. Article 210. Yes. 201 sub article sub article 1 201 koro kiwinjo ng'ane VOJ Omulo wayie ni mondo mi teri kacha idhi puodhi gi bunge nyaka ibi gi Clearance certificate mar KRA. VAT mar KRA mano wayiego an gima wapenjo kaka Azimio jodongo gi jodito gi mano dhi kacha te sani giwacho ni nitiere cartel Be nitiere cartel moingo cartel mar Kenya Kwanza sani? Cartel ma ka kes odhi e court oselwar piny omi tich. Cartel ma ka kes odhi e court oselwar piny omi board. Cartel ma ka kes odhi e court oselwar piny osor ka. Bwana miwinjo ni koro nowe man gi tax mar 17 billion ni. Dong nomiye tich. To kambine cha osewach ni dhi mbele. Be gisenyisowa ni bwanani, sirkal mane okalo cha, nowacho ni en gi gowi mar chulo osuru, ne ok ochulo koso osechulo? Mano pok ginyiso. Omulo ok bi duoki nikech ong'eyo ni gino pok otimore. Aya, king'iyo sirkandni, ne giwacho gin wuon ni gibiro yawo base mar chulo tax cha. Gigere maduong' mondo ji mang'eny ochudi. Be gisetimo mano? Ing'e gima ne gidhi timo? Pesa moro amora michulo mar M-Pesa sani koro bedo taxed. Kidhi nyiewo gimoro bedo tax. Mano tiende ni koro tax burden cha is not fair kaka katiba dware cha. Wan koro wachulo achula ma ng'ato in ichul tax regime ni rach. Jogi rach. Jogi biro miyo ni ngima dhi malo. Jogi tich otamo. Wasenyisogi. Sani gima wawacho Omulo wacho ni giyiego. Ni giyie ni ngima ni malo nyaka koro wago koko kaka jo opposition. Okay. To giyie ni nengo gik moko ni malo nyaka wago koko. Ne giwacho ni gidwaro robust opposition. Kane wakelo to gikelo diversion tactic mar siasa mar oshuru. Omulo, abiro ori ir jotendi. Dhi kon jotendi ni wan kaka jo Azimio wasewacho kendo wasingo negi ni gimoro amora ma gitimo ok gibi golowa e yor cha mar konyo jopiny mondo ngima odhi piny. Wan gima wadwaro mondo ngima odhi piny, ng'ato ka ng'ato nyaka chul oshuru, mano adier. To gima duong' mohingowa, nyaka koro wabed jo adieri. Gigi kane wuok jogi ne nie telo. Uhuru Kenyatta ne tiyo gi William Ruto. Mane mane jalupne. Nyaka ne William Ruto koro IEBC gi Supreme Court wach ni oloyo. Mano ne jalupne. Ang'o momiyo sama ne en e apis cha nok owacho weche osuru gi? To ang'o momiyo seche ka joge duto to makoro ne oluore gi dak ne ok o defend kata Humphrey no. Mane mane Erokamano. Mano tiende ni ma siasa ma VJ. gigoyo. Erokamano. Gino tamogi. Erokamano.